ok ni kodi. Ingeni seche moko okochuno ni nyaka bed ni itimo sheria ikiwacho ni matok make sense. Adier ang'wen kuom ji adek tine chairperson, majority ni elsewhere. Lakini kendo kwanya wacho no jama kosa yenye nikech jogi ne ni kanyo full time manyaka a few hours to lendo eka gibe koro giwuok. Rapa ni we should take that as a lesson. But then next time my BC bedo reconstituted, one sure ni ma chairperson or vice and ma. So in a situation ma gimo miyo tribunal ni koro nyaka tiete the findings magibo bedogo magidhi yudo ibo tigo do mondo boresha gik ma wadhi yiero madhi mbele. Yiero mabobiro 2027 kadhi mbele. Anyakwara moge jong pod wantiere twak okinyi makawuono watwak kotudore kod chala mar Kenya weche mopogore opogore mabende timore e pacho kae. Yiena mar mondo mi akaw yoyo marwa mokwongo e kaduogi adhi mbele kod twak mara podi chwalo nwa penjo kata ote mora mora minyalo bedo